nitiere officers mane nie tich. Officers gi nodhi e armory momi gi bunde gi risasi. Kama kaen maybe G3 gi risasi 20, AK gi risasi 30. Number one, ong'e joma ne nie tich. Because nen road block. Ong'e joma ne nie tich. Jogi no mi bunde. Number one, ong'e joma ne nie tich. No mi gi bunde. To bang' tich tiduoko bunde. Kiduoko bunde, bunde ing'iyo gi risasi modong'. So definitely joma nogoyo risasi dhi ng'ere. You see? And I think gima koro timore what is happening in the country ok bi bedo mayot sana mondo gipand gigi. Ok de wapim gi lal mag waindi ariyo ka. Because machacha notimore gotieno. Jogi ne onge uniform, gach gi ne ok en gari